Ona kwa support jiopur mondo ket moge we apenyo mulo kapo. No, kapo ke penyo mulo. Hapa ni nitie problem. But owadwa ni hapa ni nitie kama Jokenya kwanza nyieo mogo. Ma wan Jokenya te ok wayude. Ana adala awuotho Kisumu, awuotho dala gi ng'ani Karachuonyo nyaka Oyugis, adonjo Mbita, onge mogo mar 170. Joge hapa nitie kama gin gi leakage yoro ne gi SMS ni Jokenya kwanza de kawo mogo kacha. Onge but yangi si diere. Number 2, osiepona ni wacho ni ni gik ma Ruto no promise osetimo 50%. Ni number 1 o promise Hustler Fund otimo. Owadwa osiepa omulo toddler ng'ani no wache campaign Weke ma omulo junior. Oh sorry, omulo junior ng'ani no wache campaign niya hustlers idhi migi pesa mok gi kaw loan. Imi pesa biashara ijipanga grant. Imi ikwayo imi odhi oloso fuliza moro in the name of Hustler Fund. Oriamo ne jopiny. Number 2 omulo yani nyathiwa kinya bire Ramogi studio TV maduong Kenya msima kaka ma ti wacho ni cost of living ngani reduce baba orachi akia kamedake akia kamiae akia kaminyiepe akia ni ka petrol kende sani hustlers gima konyo hustlers en mafuta ta nyocha ugolo subsidy mafuta ta umedegi siling paga beach mafuta taya michwako go nyoyo mafuta taya mitido go mogo mafuta taya michwako go kado hasla yenyere diesel okito malo sani e bill mo propose mo kelone kendo medo another 8% over and above kama wantie yani in a few weeks wadhi bedo gi petrol over 200 shillings in the history of the Republic of Kenya. Okay. Jogi koro gima bati owadwa ni ngeni aere denyo ngeni be denyo imanyo ne kamoro but owach ne Jokenya diere. Okay. Adiere maber bati kata kidenyo kata kisechiemo wacha adiere ni mogo to adieri to ne wa promise to raj onge jatelo gisa we kade kora penj